Chenro mag wuoth orochore e boma ma Nairobi kaluwore gi dhungruok mag nyamburko e apeyni. Ma en motelo ne tugo mar adhula e kind Harambee Stars kod Madagascar e piem mar quarter finals mar CHAN odhiambo ma kawuono. Ma kata obedo ni nochiw notis ni apeyni ma kamago ibiro lor mar chiwo thuolo ne johera mag adhula chopo Kasarani e kinde mowinjore. Chal ma kamano ochuno jowuoth mar chungo nyamburko mekgi ka moko kuomgi to tiyo kodgi e yore mamoko kaka apiko. Joriemb apiko kata kamano omedo nengo mar ting'o jowuoth ahinya te gwenge ma Northern Bypass. Nilikuwa nimetoka maeneo ya Ruiru nikienda town, kufika hapa Kahawa West jam, kufungiana, hata imebidi tu nipaki gari. Thika Road kushafungwa, wamefungia pale bypass ya Kamakis, hakuna kwenda town tena, hata hakuna kurudi na Thika, na option yenye ilikuwa ni bypass. Kukuja huku watu wote wamefungiana. All of a sudden jam tumefungua kutoka Thika, huwezi penetrate Thika. Nikaona nikimbie na hii pande hii, warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden niko stuck hapa. Sasa ni almost 3 hours. Thika Road nilijaribu kuingia Thika Road, kumefungwa na kuna very polisi ni wengi wamefunga, so hata wana divert magari all of huku ndani ndani. Lakini mazee leo jam, changamoto huko, game ndio hiyo ya Madagascar na Kenya. Lakini mazee si najua Kenya mambo yote, lazima leo tupige Madagascar. Hii jam ilianza kitu saa moja. Ilianza kitu saa moja hapo jam ilikuwa ishaanza kushika. Saa hii tuko hapa Maroroi, barabara ya bypass. Jam imeshika mbaya mpaka watu wa nduthi sisi hata mahali pa kupenya inakuwa noma.